Primori nyakora mgaji wange rio makare kabende entarika par kuda deka dweno maro chiko genario prayo kodario odiochiegno mabende mana thuolo machuok mokadho William Ruto chamo kaka jatenda piny Kenya mara beach kabende gin kanyo gi jalupne Rigathi Gachagua mabende koro kao kom jalup jatenda piny Kenya mara par kodario en nyasi abende obagi alap makasarani odiochieng makawuono nyakora mgaji wange kabende no yure gi jotenda pinje opogore moheo jotenda pinje Rio nyakora mgaji wange eno cha bende waikoni odhiambo makawuono kaachiel kod moko mabende timore counties jofwambo marwa go touch kuonde mopogore mondo migi waler kotenre kod mago mabende tucho odiochieng makawuono nyalo paro nyakora mgaji wange en safari kata mana en wuoth manochakore tarik 9 dweno mar 8 kana oganda jo Kenya wuok okinyi mang'ich madhi go ombulu mondo miket ratichgi e tim ratiro no mar goyo ombulu kendo yiero jotelo go mabende gigombo ni mondo otelnegi Kabange no som duok taika par koda bich nyakora mgaji wange dwe mar 9 dwe mar 8 kabange duoko no okoyiego gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance manochuno gi dhie doho malo chutho kata Supreme Court kama bende no wito oko bura makamano mabende koro ogoyo omiyo Ruto thuolo mar bedo jatend piny Kenya waikoni mago dhiambo makawuono to mokwongo wang'ie thuond weche William Samoei Ruto. Gikone Kenya oyudo jatenda piny mara beach bang' William Ruto chamo muma mar apis nyasi masidhe no yore gi jotelo mopogore I, Rigathi Gachagua, I assume as Deputy President. Rigathi Gachagua ochamo muma kendo bedo jalup jatend piny Kenya mara par kodario. We have already made arrangements to make 1.4 million bags of fertilizer available at Kenya shillings 3,500 for a 50 kilogram bag. Jatenda piny Kenya Manyien William Ruto lando fungruok e nengo mbolea kabende olando ni chenro mag dhowath iduoko Mombasa kigolo Naivasha. Mashiri nyakora mgaji wange chendo ni mabende podwa menyo ni yiero mar Kenya genario prayo kodario waikoni mathoth kotenre koda chamo mar William Ruto kaka jatend piny Kenya mara beach kaachiel kod jalupne Rigathi Gachagua mabende koro kao komno kaka jalup jatend piny Kenya mara par kodario machiegni nyinga Lydia Okeyo ka jaloko marwa en Belinda Adhiambo Koro enayanga ni William Ruto jatend piny Kenya mara beach Ruto chamo mabara pise nyasi manobagi alap makasarani nyasi masidho Ruto no yuore gi jo Kenya jotend pinje ko jotelogo mabende mago mapachuka Chris Owino miwaler E pau tuke Moi International Sports Center Kasarani oganda owuok oko karom gi jomadongo kod nyithindo jomamine kod jomachuo e nyasi mar sidho Dr. William Samoei Ruto kaka jatend piny Kenya mara beach Mor ilo kod wende otweyo jopiny mane ochopo mar neno gi wang'gi odiochieng' machielo mar historia e piny Kenya. Sauchiel gi dakika 42 diero nyango ogai mar doho Martha Koome osingo ayanga Dr. William Samoei Ruto kaka jatend piny Kenya mara beach. I, William Samoei Ruto, in full realization of the high calling I assume as president of Kenya. Bang' yudo oboke moyiedhi mar telo ne oganda jo Kenya milion 45 ne en thuolo makende mar kao kumba moyiedhi mar telo ne kidienje 3 mag jolweny mapacho kae. Now, ladies and gentlemen, His Excellency, the President of the Republic of Kenya, tumpongeze kwa makofi, tumpongeze His Excellency. Jatend jolweny mawuok e tich Uhuru Kenyatta omiyo jatend jolweny manyien William Ruto pand ligangla mar telo. Thuolo machuok bang' kao ligangla mar telo
ne en ranyisi makende ni jolweny ma pacho kae ni e bwo telo manyien mar Dr. William Samoei Ruto. Kaka yo mar nyiso luor makende ne jatend piny manyien, jolweny ma pacho kae omiyo William Ruto luor mogik ma inyalo miyo jatend piny kata jatend jolweny mangima kuom muocho mizinga 21. Eyo makende mar goyo oriti ne jatendgi machon Uhuru Kenyatta kendo goyo salut ne jatendgi manyien William Ruto, jolweny oloro bendera marambulu mar jatend piny machon Uhuru Kenyatta kendo idho malo bendera maratong' mar William Ruto. Kuom thuolo mar ariyo, gwenge mag Hoho mar Okako miyo piny Kenya jatend piny manyien bang' Dr. William Samoei Ruto chamo muma kaka jatend piny Kenya mar abich. Chris Owino, Ramogi TV, Moi International Sports Center, Kasarani. Karamo kapodwan mana kanye Moi International Sports Center, Rigathi Gachagua ema koro sidhi kaka jalup jatend piny Kenya mar 12. Gachagua koro dhi konyore gi William Ruto e tayo piny Kenya kaka Judith Omondi leronwa. Gachagua olando ni obiro konyo Ruto e chwalo agenda mag dongruok ne oganda jo Kenya. Koa e bedo jaod bura ma Mathira nyaka koro e bedo jalup jatend piny Kenya mar 12 kirango historia mar jolup jatend piny Kenya ma osebedo. Rigathi Gachagua ne omolo e alap makasarani ne nyasi maduong' mar sidhe kaka jalup jatend piny Kenya. Wananchi asante. E kar saa 7:50, thuolo mare ne ochopo mar ting'o muma kendo singore nyim jo Kenya. Ne omolo e hema ma oyiedhi mar chamo muma. Gachagua singore kaka jalup jatend piny. I, Rigathi Gachagua, I assume as Deputy President of the Republic of Kenya. Bang'e, ka otene gi minode Dorcas Gachagua, ne oketo koke oboke mar loch kod singo. Of the office of Deputy President. Kuong'ruok mar Gachagua ne omiye thuolo mar loso kaka jalup jatend piny Kenya, kendo thuolo no otiyogo mar duoko erokamano ne jo Kenya. I want to tell the people of Kenya, President William Ruto and all of us who have worked with him, take no credit for this victory. It was not possible for us to win this election. It was through the hand of God that today an ordinary child has been sworn in as president. Puoch kod pak bende ochiwo ne jatend piny Kenya William Ruto kaka jal matiyo matek kendo biro dhiro piny Kenya nyime. I want to take this opportunity to be the first one to congratulate you on being sworn in as the 5th president of the Republic of Kenya. That you are a hard worker, you have passion to serve, you are zealous, you are go-getter. Rigathi kata kamano, okoni telo magika ok dhi bedo kod tich mayot, kaluwore ni telo mowuok owegi kod gope manyaka gichul maka gi kacha. The way you prayed for President William Ruto to be elected as president, please continue praying for him and his team to be able to start the economic transformation of this great republic. Truth of the matter is that we have inherited a dilapidated economy that is facing almost an economic shutdown. We have a 10 trillion public debt. 6 million Kenyans have no employment. 14 million Kenyans are in CRB. We have a demoralized public service. Kamoloyo duto, to okoni omor kaluwore ni jo Kenya koro ni thuolo mar timo gimoro amora maonge luoro mar ni jatelo moro amora mar piny owacho biro buogo ngimagi. Finally, you are free. Kenya is now a democratic country. You don't have to look back when you do something. All Kenyans are free to associate with whoever they want. From now, you don't have to talk with each other through the WhatsApp for fear of being recorded and persecuted by state agencies. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Kwa dhi mbele nyakora mgajwang jotelo mawuok e pinje maoko singo matiyo kod jatenda piny Kenya William Ruto seche mabende koro chako wuodhe matelo ne piny Kenya kuom higni 5 mabiro. Joyce Oduor menyonwa jotelo manochopo mar bedo joneno seche mane Ruto chamo muma e alap ma Kasarani.
Kopogore kod jopiny manochopo mar bedo joneno e nyasi mar sidho William Ruto kaka jatend Kenya mar abich, moko kuom jotend pinje mag Afrika bende nokodong' chien. Prime Minister mar Eswatini Cleopas Dlamini ema nokwongo molo e nyasino, kiluwe kod jatend piny Somalia Hassan Sheikh Mohamud, kama norwakgi kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja manochung'ne rwako welo modhial, kendo terogi achiel kachiel nyaka kama oyangnegi mar beta. Jotend pinje moko ma bende nochopo e nyasino oriwo Samia Suluhu mar Tanzania, Yoweri Museveni mar Uganda, Evariste Ndayishimiye mar Burundi, mabende en jakom mar riwruok mar pinje mag East Africa, Lazarus Chakwera mar Malawi, Paul Kagame mar Rwanda, Wavel Ramakalawan mar Seychelles e kin mamoko. Jotelogo nomedo oro puoch gi pak ne jatend piny Kenya mar abich William Ruto. Jatend piny Uganda Yoweri Museveni opwoyo Uhuru Kenyatta kuom telo ne jo Kenya maber, ka bende osingo mar medo tiyo kod jatend piny William Ruto e tego hala e kin pinje mag Afrika ma Ugwe. I congratulate His Excellency Ruto. I thank His Excellency Uhuru. On behalf of the presidents who have come here, I did not come here to give a lecture about this or that, but I thought that in order for Uganda and Kenya and Tanzania and Congo and Burundi and Rwanda and South Sudan and Somalia, which is coming now, in order for us to catch up with the United States, we need also to look at the issue of the regional market. Because when you produce, who buys? The more people that buy from you, the better for the business and the better for job creation. Jakom mar riwruok mar pinje mag Afrika ma Ugwe mabende en jatend piny Burundi Evariste Ndayishimiye opwoyo piny Kenya kuom nyiso ranyisi maduong' mar demokrasia e kinde yiero. Opwoyo osiep maber mosebedo e kind piny Kenya kod Burundi, ka bende osingo mar tiyo kod William Ruto e medo tego osiep makamano. Wa Kenya na Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ujumla wanatazamia kwa hamu uongozi wako, ndugu yangu Ruto, ambao utachukua sio tu kuipeleka nchi yako mbele kwa kimaendeleo, bali pia kuimarisha ushirikiano wa kikanda. Nikiwa rais wa Burundi na mwenyekiti wa mkutano mkuu wa marais wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, ninatarajia kufanya kazi na wewe ili kuimarisha maendeleo kwa kanda letu. Na upande wa Burundi, tunafurahia uhusiano mzuri ambao kwa bahati nzuri upo kati ya Kenya na Burundi miaka mingi, na ninaweza kukuhakikishia mheshimiwa ya kwamba undugu kati ya Wakenya na Warundi utaendelea kusimama imara, na undugu nilio ufurahia mheshimiwa Uhuru utaendelea kwako ndugu Ruto. Jatend piny Tanzania Samia Suluhu korka kore bende opwoyo William Ruto kuom loch mare, ka bende opwoyo jo Kenya kuom miyo pinje mag East Africa mich maduong' mar nyayo kwe e kinde mag yiero. Ndugu zangu wa Kenya, uchaguzi umemalizika. Sasa ni kujenga taifa la Kenya. Na hapa niungane na walioimba hapa kwamba wananchi wote wa Kenya sasa mshikane mikono kuijenga Kenya. Mwisho, kama dada, nitumie fursa hii kuihakikishia Kenya dhamira yetu ya dhati ya kufanya kazi kwa kushirikiana kwa karibu zaidi katika kuleta maendeleo ya pamoja ya kijamii na kiuchumi baina ya nchi zetu, lakini na ukanda wote wa Afrika Mashariki. Kweth mane or kod sirikanda piny Amerika manochopo mar bedo joneno oting'o Meg Whitman, jambetre mar Amerika e piny Kenya, Colin Alred, apisa ma or e lo Texas, Catherine Mary Fee, jalup jagoro mar Amerika e chenro mag Afrika, kod Monde Muyangwa, jalup jatend loch mochung'ne pinje Afrika, kaachiel kod jokanyo mawuok e riwruoge mag COMESA, IGAD, ECOWAS e kin mamoko. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi.
Ramogi Uhuru Kenyatta koro chako yueyo mare matich bang' tayo Kenya kuom higni 10. Uhuru ne obedo gi thuolo mar romo gi William Ruto motelo ne nyasi mar sidhe kaka jatend piny Kenya manyien. E odiechienge mogik e kar jot mare ne ochiwo twak mogik ne oganda jo Kenya kaka Sharon Ong'ao leronwa. Uhuru Muigai Kenyatta, jatend piny Kenya mar 4 masani koro owuok e telo. Kwa sababu ya kazi nzuri na retirement yako, Uhuru ne ohango donjo e kar jot mar jatend piny tarik 9 dwe mar 4 higa mar 2013. Ne ok owuok e kar jot no ni mar ne ochako yier kendo e higa mar 2017. Kata kamano thuolo mare koro ne orumo kaluwore gi katiba ma pacho ka. Odiochieng' mare mogik mar bedo e kar jodno ne obedo wuok tich tarik 12 dwe mar 9. E odiochienge mare mogikno ne obedo kod ikruok makagi kacha koriwo koda karado gi jatend piny Kenya moyier William Ruto motelo ne nyasi mar sidhe. Romo makamano nyo en mokwongo e kind Uhuru kod Ruto bang' dweche ma ok tin ne 4. Mama Margaret Kenyatta ma en min od Uhuru Kenyatta nyoyudo thuolo bende mar lalore gi mama Rachel Ruto ma en min od William Ruto. Bang' twak e kind Uhuru gi Ruto kuom seche buora, Ruto nyowuok e kar jodno kendo Uhuru Kenyatta ne okawo thuolo mar twak gi jopiny. Twagno ne omenyo okenge matelo mare osegoyo kendo ne oyango loch manyien madonjo ma otelne gi William Ruto. My entire family and I join all Kenyans in wishing the very best to our next president, Dr. William Samoei Ruto, and extending to him our warmest congratulations for receiving the mandate of Kenyans to lead us as our 5th president. Singo mare bende nyo en ni ikruok ni kare mar chiwo telo e yo manyangafu ne William Ruto mana kaka chik dwaro. The doors of State House and the office of the president have been open to the technical teams from the office of the president-elect so as to facilitate a smooth transition and handover of power. Uhuru bende ne oparo ne oganda mapacho ka mise mane oketo e thuolo mar higni 10 chakre ne odonj e telo. My administration, together we have fostered an integrated devolution as a way of life in our country. We have reinforced our educational and technical excellence, and we have also successfully led the nation through the worst global health crisis in over a century. We also turned a number of challenges that we inherited and those that emerged during our tenure into areas of opportunity for a better Kenya. Eseche motieko tende, Uhuru bende ne ogoyo erokamano ne jotende migepe kanyakla kod jotije duto te mane tiyo e bwo tende. In my service to you, the people of Kenya, I was supported by a cabinet, principal secretaries, holders of constitutional offices, security agencies, our ambassadors and permanent representatives in all our missions abroad, and indeed by all public servants. But most importantly, you, the people of Kenya, have walked with me each step of the way, cheering me, but also chastising me as the occasion dictated. To you all and to all those who have served with me during my tenure as president, please accept my immense and deep gratitude. Ting masani majaten piny Kenya marabich William Ruto nitiere godo en mariwo wi oganda duto te kanyakla koyo makende mane Uhuru Kenyatta ochwalo ne William Ruto. You will be the president not just for those who voted for you, but for all Kenyans. In the prophetic words of our national anthem, we are summoned to purposefully dwell in unity, peace, and liberty, working hard and together so that plenty may be found. Sharon Ong'ao, Ramogi TV, Nairobi.
Nyakoro kapodwa manyamana mago motendre kod nyasino makawuono jatend piny Kenya Manyien William Ruto ochao makendo koro ting' ma en godo maduong'. Eneno ni singo manochiwo e kinde campaigns mage ochopo kare. Achiel kuom ting' ma Ruto ni godo en chiero chui mapacho ka kendo reso oganda jo Kenya e pek mar ngima. Cleophas Oluoch miyo waler mathoth. Mana kaka notimo e kinde kampen mare, jatend piny William Ruto nomedo keto kenge mopogore matende dwa chako timo kaluwore kod singo mage. Bang' chamo muma kawuono kaka jatend piny Kenya Manyien, William Ruto nitiere gi ting' mar bero ngima jo Kenya. Achiel kuom mago ma olieko e ote ma ochiwo mokwongo ne jo Kenya en fungo nengo mbolea kowuok e shillings 6,500 nyaka shillings 3,500 kuom gunia mar kilo 50 kochakore juma manyien. To cushion tea farmers, we have made arrangements with KTDA to immediately supply tea farmers with fertilizer at 3,500 shillings down from Kenya shillings 5,600. This is our initial intervention. We will be doing more in the medium term and in the long term. Nengo mar mbolea osebedo yuak mar jopur e kinde mokalo kendo en achiel kuom singo mar sirkand Kenya Kwanza. Ka wach mbolea en mana achiel kuom wich bar ma Ruto nigo, ting' mare en mar neno ni nengo ngima mar jo Kenya odok piny. To jolony nigi paro mane? Nengo fertilizer kodok piny tiende ni kane cost of production kata omenda mitiyogo e puodho mondo mi los kata odo magunda ariyo kani itiyo gi shilling 10,010 to koro garambi odok piny nikech kar tiyo gi 6,000 bag achiel mar fertilizer titiyo gi 2,500 tiende ni kama ne idhi itiye gi bags apar koro bags 5 tiyoni eyo kata bags 4 tiyoni maber. William Ruto ne omedo yuago ngima ma jochulo suru osekalo e thuolo mar dweche 4 mokalo. Nengo mar modhi dhi bedo achiel kuom singo mane sirkand Kenya Kwanza uchiwo. Omenda magayo nengo mag modhi e pachoka koro nego gol e dwe mar 10. Gol omenda makamano nyalo timo piny Kenya nade? So wanyalo ng'iyo ni to taxes wa mwakete mafuta man malo madhi atamalo mahao 50 donge nyalo gol moko achiel kuom gi kaeto bech mafuta dok piny. Achiel kuom gi minya gol en kaka VAT ma 8% kigolo te dhi duoko bei piny. To mago gin gik ma ginyalo ng'iyo ni to mane manyalo tiyo maber. Duoko taxes piny en yo mayot mar konyo uchumi kadhi mbele. Nikech subsidy ok inya keto pile. Inyama kete kinde matin kato ka weche mateg osebedo mayot to igole. Oro ker nigi decision to make ni to kochopo dwe mar 10 omed chwale. Medo chwale tiende ni nitiere chik ma bende nyaka wuoge bunge ma miyo mano bedo mayot. Kech omenda go kigolo nyaka igol gi mane budget. Jatend piny Kenya William Ruto chako tich ka ong'eyo ni piny Kenya nigi gope mathoth ma piny owacho poko chulo ne joma ne otimo tije mopogore. Kata kamano, gope ma piny Kenya ni godo bende koro dhi bedo achiel kuom gigo ma sirkand William Ruto nyaka rangi. Penjo maduong' en ni osuru ibiro choki e yo mane, to gope ibiro chul nade? Atamalo mang'eny mar loan ma wan go 9.6 trillion miwacho no en domestic debt. Yeneno hola ma wakawo piny ka waduoke piny nikech interest mare ni malo wachulo 10% to wakawo gowi oko mwachulo 2% kata 3%. Koro kind 2% gi 10% cha 7% ni kiwe chulo mano omenda mi iketo thuolo mondo tigo e migepe mamoko mamiyo uchumi marwa nyalo doko. So an gi pacha neno ni ka ker dwani mondo oyud yot nyako neno timo debt restructure kato bro weye gi budget moro mabet yot. Mondo ngima jo Kenya odhi makare kendo kik giwuog oko mar manyo dola. Nyiewo mwandu jo Kenya kata Buy Kenya Build Kenya ema nyalo konyo jo Kenya e kinde mabiro. Oket gimoro ni Buy Kenya Build Kenya ng'eni no wache to noko wache motegno. Pesa wa madhi oko kwa manyo dola nikech wadhi ng'iewo gik moko oko mano wachalo joma riembo tich kadhi oko. Agenda mar President Ruto no wacho ne odwani mondo tijo bed pachoka. Inyalo neni kata man ofise mag sirkal kodwa ng'iewo gik mitiyogo kata bed kombe
kata obed gik makamago to gibed mana molos pachoka. Sani koro wenge jo Kenya nitiere e sirkal manyien mar neno ni lek magi ochopo kare. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Kora muga jongero kamano kuom medo kete mana kae Ramogi TV ende ka 26 bang' sa achiel midhiambo chenro en yiero mar Kenya. Gana riyo prayo ko dariyo kamano kuom ote mesa chwalo kaneno kanyo Samuel Oyugi wacho kanyo ni entiere Oyugis kendo luwo weche gi matho weche gi yo makare wacho no ng'eny gi wethe sa ematin. Pastor Tobias Otonda bende wacho kanyo ka entiere Sori Karungu wacho kanyo ni entiere gi Juliana Makere mano mino di wacho ni uduto ukete mana kae Ramogi TV. Aneno kanyo ka Maxwell Wood Tobias bende ni kanyo Julius Abonyo kawuok Ngere be wacho ni en bende entie kata kamano wacho ni chunye pod lit mokalo kaluwore gi mago ma bende osetimore. Aneno kanyo ka bende aneno kanyo kendo Maxwell Wood Tabiak Van Lack bende wacho kanyo ni entiere Sori Karungu en bende wacho ni okete mana kae Ramogi TV kendo giduto giketo mana wangi eyo mabende koro bang' Kenya yudo jatend piny Kenya manyien kaka loch dhi mbele. Brother Kuku George wacho ni entiere tim Licho Hinga Migori County wacho kanyo ni en mor mare ni jatelo okao telo ni yor kwe kendo ji onyayo kwe jo Kenya bendo nyayo kwe ahinya to ganda joluo wacho kanyo jothurwa kik wanindi tich mateke makelo kuone mesa miyo koro ng'ato ban bad sati kendo ugoko odhi ochak mana tich matek. Maka Kumo Junior wacho ni entiere Kasgunga Mbita en Ramogi TV yo makare kaneno kanyo kiwacho kanyo ni gimomori ni en ni Raila Amolo Odinga ne okonyono Kasarani wacho ni gima doti more kanyo oking'eyo kata kamana nyalo nyisi ni sani Kenya ni kod kwe mokalo. Lennox Kasidi wacho kanyo ni Ramogi TV chopo ni makare. Paul Simita bende wacho ni entiere Alego Kabura ka entiere en Jalego Kabura to entiere Kajiado seche gi oketo mana wang'e Ramogi TV wacho kanyo ni watem mondo watim kaki wacho nero kamano kuom ote mari. Gaddafi bende wacho kanyo ni entiere Nairobi ohero Ramogi TV ero kamana ahinya Muammar Gaddafi. Milka Awino kantiere Kisii wacho ni in bende kete mana ka kendo entiere chenro ni. Arina Okelo Nyakwaro Ketho bende wacho ni entiere Asumbi wacho kanyo ni siasa koro serumo nyikora Mgajuang kendo wacho ni yuko jamna bende no serumo koro jowa koro odhi oti matek puothe gi kuonde gi mag ohala kendo koro kano many kaka yo monyalo kelo go gimore mesa. Jalamo Japolo bende wacho kanyo ni entiere Kayode Matopeni Boston bende okete mana kae Ramogi TV odhiambo ma kawuono. Steven Oyando bende wacho ni entiere Kisii Town kendo wacho ni ndani Ramogi TV wacho ni Ramogi TV ohero mokalo kamana ahinya. Aneno kanyo bende Rafiki Nyakwaro Pondo bende wacho kanyo ni en bende entiere Boston kanyo kete mana kae Ramogi TV Nyakwaro mga joma ko thuol ma ywe matin kata kamano pod wantiere kod mathoth ahinya to wan ganya gi mago moya e counties wang'iye kaka ng'wech osechakore counties magwa kotendre kod telo manyina bende koro osekaw e counties okete mana kae Ramogi TV waduogo bang' dakika machuok. Kore konyal na bihan ni maber kapo noko winjo gimora mora ka anadhi lero ne maber bo wacho gik manie chunye to bo wacho gi Kisumu kare onge wach intie tia kitiyo kama to samori nyalo loso nyingi bihanno okodo nyaka wi tapki to kodo nyaka wiwa e anyuola ni te ini ng'wono na kata kapo natimo richo maduong' emo miyo nagoni erokamano. Make Taboo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. This is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are teams. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now.
To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok maggi makare pile ka pile. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Joel Mrenyo Chudo. Nimefurahi sana kushinda hii Shabiki Major League. Nimekuwa mshindi wa Shabiki tuko. Kwa majina yangu naitwa Daniel Kimwetikire. Mara yangu ya kwanza kushinda hii Shabiki. Naimiza wale wenye hawajacheza wajaribu kucheza tena. Hii mchezo ni real na mtoto anaweza shinda na iko sawa. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Machini kero nyakora mgajongero kamano kuom medo kete mana kae Ramogi TV. Jatend piny Kenya marabich William Ruto lando moko kuom lokruoge ma odwani ochak kete tim kakoro chako tich ayanga. Ruto lose yo mararie ahinya bang' chauma marapis kaachiel kuom mago ma olose en daro chenro mag dhowedhe kendo oduoko Mombasa kogolo Naivasha. George Bati nigi ler mar twak mano ochiw gi Ruto e alap ma Kasarani. Bang' chamo muma kendo kuongruok tiyo, chiwo luor ne jo Kenya, luwo katiba kendo bedo gi adiera e tijene. Jatend piny Kenya marabich William Ruto e twak mare mokwongo kaka jatend piny Kenya opako demokrasia mapachoka, duol ma ochung' ne yiero kod kiawa IEBC kod doho mamalo mogik kuom yiero manotime yor kwe. Our politics and our elections have never failed to be emotive, engaging and dramatic. The most recent installment, however, showcased our most exemplary democratic performance. The Independent Electoral and Boundaries Commission stewarded a transparent and credible election whose result faithfully reflects the democratic will of the people of Kenya. Okoni kato bende negi kale matek duol mar yiero kod kiawa IEBC kokalo kuom jakom margi Wafula Chebukati ne otimo yiero ma omiyo piny Kenya nyadhi. Allow me, ladies and gentlemen, to single out the Independent Electoral and Boundaries Commission for special commendation for the courage to do the right thing under exceptionally challenging circumstances. The chair of the IEBC, Wafula Chebukati, for standing firm, resisting bribery, resisting intimidation, and resisting blackmail, and doing the right thing. E otene manopong kod puoch gi pak, ne okoweyo oko apisa magarita kwe ka osingo bende keto menda moromo ne bad migao marubila. Also take this opportunity to say a special word of appreciation
to our security services for a commendable job at a critical moment in our nation. Their services and heroic sacrifices they have made beyond the call of duty has kept our nation safe. William Ruto, ma en jatend piny Kenya mar abich, oyawo atonga ma oting'o singo mage ne jopiny. E wi riwo wi oganda jo-Kenya, Ruto keto singo mokwongo mar tiyo ne jo-Kenya duto ma ok oloko ng'eye ne johera mag Raila Odinga, kata obedo ni ne ok gigoyone ombulu e yiero mokalo. Special recognition goes to my worthy competitor and friend, the Honorable Raila Amolo Odinga, and his running mate, the Honorable Martha Wangari Karua, and all the other candidates who mounted a vigorous and determined campaign. I assure them that their supporters will be my constituents. I will work with all Kenyans, irrespective of who they voted for. To ne jotelo moyier, jatend piny William Ruto kone makruok kendo tiyo kanyakla ema nyalo loko ngima oganda jo-Kenya. And urge all other leaders to do the same so that we can together expand opportunity and chance for many of our citizens. Ruto singo oyawo dhode malach mar chopo dwaro mar oganda jo-Kenya kokalo e keto lwasi makare mag dongruok. Osingo bende medo omenda ne bad migawo mar doho kaka yo mar miyo gi yot tayo chenro mar chiwo ratiro ne jopiny. Our campaign for financial independence of the judiciary has paid off with the implementation of the Judiciary Fund on July 1 this year. My administration will scale up the budgetary allocation to the judiciary by an additional 3 billion shillings annually for the next 5 years. Owacho ni joyal bucha auchiel mag doho mar Aywagra mane tend piny makoro wuok e bwo Uhuru Kenyatta ne ok opwodho dhi chamo muma odiechieng' makiny bang' ka en owuon opwodhogi. This afternoon, I will appoint the 6 judges already nominated for appointment to the Court of Appeal, which was done 3 years ago by the Judicial Service Commission. And tomorrow, I shall preside over their swearing in. E wi weche mag chiemo kod mwandu mochuno, Ruto singo mar siro jolos mwandu mapachoka koting'o jopur. Ka jopur mag chai bende koro golo chik ne riwruok margi mar KTDA mondo chwal negi mbolea ma nengogi yot. For the short rains, we have already made arrangements to make 1.4 million bags of fertilizer available at Kenya shillings 3,500 for a 50-kilogram bag, down from the current 6,500. This fertilizer will be available from next week. Kogelo singo manoketo e kinde mag kampen, Ruto wacho ni odhi chugo omenda mag joma yutogi ni piny kod johala matindo kokalo e bwo migawo mar ohala kaachiel kod riwruok mag saga. We shall implement the Hustler Fund, dedicated to the capitalization of micro, small, and medium enterprises through chamas, SACCOs, and cooperatives to make credit available on affordable terms that do not require unnecessary collateral. Kaka yo mar chopo singo go, Ruto wacho ni chenro mag tije dho wedhe ma kadho wadh nam chumbi koro dhi dok ne jopiny. This afternoon, I will be issuing instructions for clearing of goods and other attendant operational issues to revert to the port of Mombasa as I made a commitment. E singo magilo chenro mane tend Uhuru Kenyatta chako mar gedo mag udi, Ruto koni odhi gero udi 250 kaka higa kaka yo mar miyo oganda jo-Kenya dak mar nyadhi. We will roll out our social and affordable low-cost housing program, targeting an average of 250,000 units every year. This will create opportunities in the entire job market. We will engage TVET institutions to provide necessary skills to enable the Jua Kali industry supply standardized products. Bang' keto singo ne piny Kenya dhi rieny e bwo loch mare, jo-Kenya koro chako kwano ndalo ka gigeno yudo olemo mag piny owacho mag William Ruto. George Bati, Ramogi TV.
Ramogi jopiny no wuok oko karom gi mar chope nyasi masidho William Ruto kaka jatenda piny Kenya mar abich. Simfros Okinda no chopo Kasarani kendo miyowa picha mar kaka ne nyasi chalo kanyakla kod mor mar jopiny mano chope budhono. Nyasi mar sidho William Ruto kaka jatend piny Kenya mar abich no ywayo dhano machalo mire kowuok e tunge piny mopogore. Kowuok e geche matien gidongo nyaka e geche othiwi. Koa kuom joma igi oniang' nyaka nyithindo mayom. Jotend pinje nyaka jotij lwedo. Alap ma Kasarani nopong' mober. Oganda rwako aslam. E kar sa 10 mar okinyi alap ma Kasarani mating'o oganda marom 60,000 nosepong'. Mano miyo obila mag arita olor range duto mondo tam oganda mamoko kik donji. Thoth mar oganda nokelo mor kod midhiero. Jomoko nokawo donjo alap ma Kasarani kaka tho gi kuo. Tienda gi machama tuoni ema ne koro reso jomoko. Kata kamano obila bende nochung' motegno e tijgi. Obila kidenye mopogore nochanore makare ni rito nyasi makawuono. Obila mag kanda kod jolweny mamoko nochung' e range ka gikonyore kod NYS e keto arita mager e alwora mar Kasarani. Obila mag reke to nobeda kiche konde ka giranga alwora margi mar kedo gi ng'ata mane nyalo bedo kod paro mar chocho arita kwe. Chenro mar moro jopiny notelie kod bado obila mag jolweny kod mamoko mane nyiso lony magin godo e pango tielo kod goyo ben ka bende kwaya ne nitiere mathoth. Jopiny onyiso mor magin godo odiochieng' makawuono ka geno margi en ni Ruto biro kelo lokruok e ngimagi. Amepewa mamlaka siku ya leo, anaenda kufanya kazi na Wakenya wote na anaenda kutumiza na kulinda katiba ya Kenya vile ameapishwa leo. Na nimeamua kumnyoa hii nywele yangu juu nilikuwa napenda Samuel Ruto sana na nimeomba Mungu sana na maombi yangu imerudi. Ikuwe ushahidi ati Mungu anarudishaga maombi. Nyasi mar sidho jatend piny Kenya mar abich notieki kod muoch bunde 21 mar nyiso luor ne jatend piny manyien William Ruto kod mawuok e telo Uhuru Kenyatta. Jopiny tur kod pek mar ngima masani oidho matamre gi nono e pacho kaeri. Geno margi koro giketo kuom jatend piny Kenya mar abich William Samoei Ruto. Kinde biro nyiso katend William Ruto biro kedo kod midhiero ma oganda sani kaloe. Kowuok e alap ma Kasarani nyinga Simfros Okinda. Nyakora mga juang ok mana Kasarani kende kata mane gwenge manande jopiny ne luwo wechegi. Kama jopiny boma ma Kapsabet County manande noluwo chenro mar chamo mar jatend piny mar abich mar Kenya William Ruto nyasi mane timore alap ma Kasarani. Esechego kane giloso ne gikwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo parie singo manoketo ne jopiny e kinde manotimo campaign mare gwengego gi ote mar chiro chumi. Gichiwo puoch ne jokanise duto kuom lemo ne piny Kenya kod tich maber mane gitimo mar nyayo kwe chakre kinde campaign nyaka chopi giko mar yiero. Kabede koro giwacho jatend piny Kenya William Ruto Nyasaye emoyiero. Kashakwa tena, unajua Kashakwa alisema atakuja kuatilia Ruto atakaa kwa ofisi, na Kashakwa atakuja angalia maneno yote ya Bartibali, kuangalia maneno ya mapato nini. Sina penda vile tumeona sasa hao na Ruto maneno atakuwa swara kabisa bwana ndogo zangu. Kwanza kabisa nataka kushukuru pia kwa rais wetu Uhuru ambaye anaondoka, kwa sababu alifanya kazi yake mpaka leo, na tunashukuru Mungu kwa sababu kumekuwa na changamoto, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu leo amekuja na amepatiana kisu na tunafurahia Mungu. Kitu yenye sisi tunafurahia kwanza sword venye tumeona imeenda, na yeye mwenyewe alikuwa amesema hata peana na anatambua Raila kama mkubwa wake. Sasa hiyo sword venye amepeana, sisi tunatambua mkubwa wetu ni Ruto. Ni hiyo tu. Mimi napongeza watu wa kanisa sababu aliombea Kenya mpaka sisi kapata amani, sababu wakati mambo ilikuwa fanya hivi kaona saa nyingine naweza mambo naweza tokea, lakini mabishop na mapadri na wananchi wase wetu walikaa chini na kuomba ile yetu ya kienyeji. Nasikia sawa kama iliingia sawa. Unga sisi tunaumia sana, watoto shuleni unga shilingi 250. Unashindwa utanunua unga, utalipa school fees au utafanya nini?
Kwa hivyo upande wa unga, mheshimiwa, vile ulikuwa umesema, tumeshukuru hapo, na tunasema utuangalie kwa upande wa unga na mbegu ya fertilizer ya kupanda mahindi nini na kitu, alafu ili nchi yetu iendelee mzuri. Tumeshukuru na tumefurahi. Ramogi okmana nandi kende koro wadhia na gwenge makalu wangie gigo mane timore kama oganda makalu bende neni kanyakla gijo Kenya omoke nyingo odiochieng' yweyo mabende ne en Masidho William Ruto mogo kuom jopiny kata kamano to nodhi nyime mana gi chenro magi mapile ka pile. Millicent Adhiambo ntiere kod ler mathoth mago mane timore gwenge makalu. E kinde ma oganda mamoko ne omako ndara ma ochopo Kasarani ne nyasi mar sidho William Ruto kaka jatend piny mar abich, moko kuom jopiny makaluo ne odhi nyime gi tije maggi kaka pile. Bende ne odiochieng' yweyo ne jo Kenya duto. Moko ne oluwo nyasi no achiel kachiel, kama moko to ne okorwako gi chunygi duto chenro no, ni mar yande gin kod geno ni jal mane gisiro lwedo ne nyalo chopo e rang'iny mar chamo muma. Okafuatilia nikech okamorgo kaluwore gi kaka akia kuma baba nitie. Onego bedna ni wan Nairobi sechegi ka baba bedo swaneni. Aro ta onge ofno kenani tija mapile pile mar pikipiki matimo karito gimara ila Molo Odinga ncho wacho o tweet ni odhi duogo miwa direction an muma michamo no akia. Ambe anasla abire tich nikech gine ma holiday makawuono ka bedo odadhi nindo kech omiyo piny rach. Kata kamano nitie moko mane oluwo machiegni chenro makama kaluwore gi siso mar winjo twak mar William Ruto kod chenro moketo mbele ne oganda jo Kenya. En mana ot chakro kinyi afolo kaka president marwa chamo moma nikech mano koro president marwa mar abich. Adhi alidhra mana matine TV taduoga menyo mana customer nikech ka weyo tija no ang' na dhok ang' na yud mogo. Abe afuatilia kaka Ruto chamo muma nikech kanyocha His Excellency Ruto campaign na ntiere gik mang'eny manosingowa. Kata odoko ni chuny lit ni kuom jomoko, mamoko to segoyo gi chung kendo girwako telo manyien, mak mana ni dwaro margi en neno ni dongruok obedo. Kama ji pieme nyaka bed jaloch gi jayombo. Koro joma olo nyaka ywagi. But gimang'eyo ni Ruto en president marwa kendo dhi tiyo nwa wate. Ang' nwa yie koro otiya o temnwa mana gik moko mano chiko ji no biro temo. Tani koro ene ma entie. Jango nyole akwadhane kada ka nyathi dhi tho e kwath. Koro ene ma kudhi ting'o nyathino. 5 years thin. Watwe mano kanda. Lek mar jopiny makaluo en neno ka jatend Kenya mar abich biro keto maino e cholo dongruok e gwengego kendo neno ni ok oket kaluo tenge. Weche mege pur wakwayo mondo ong'i kaka nowacho fertilizer mondo losi. Kata kidwoko nengo fertilizer chiendo japur mar bando be nyaka ng'eni ki Kenya ahinya to mogo be jowayowago one koloso yore mege mogo. Ruto kelnwa dongruok pot manyocha Raila Molo Odinga gi the former president Uhuru okelo piny ka. Mondo koro Ruto biya ong'e kaka onyalo tiyo konwa gigo mondo konyruok obinwa kaka jo Kisumo. Mana kaka nowacho ni bottom up, aparo ni understand bottom up. 100 billions ba aparo ni ong'eyo gi chunye ong'e kuma gigo nitie. Koro kaka nowacho ni chakre gi piny to dhi gi malo. Warito gi siso. Gimokwongo timnwa ong'inwa ni petrol iwuon chiemo. Odwok petrol piny. Tinwa gi kwe kendo konywa Kenya mzima kiko bagwa kabila moro. Riwa sani osene moseyiere bed ni nokwagone kura kaka joluo to riwa sani utinwa pamoja. Kata obedo ni ne ok giyuoro e nyasi mar sidho jatend piny manyien William Ruto, kwayo maduong' mag thoth jodak e alwora ma Nyanza en ni piny owacho manyien biro chwalo dongruok marom ne jo Kenya duto ma onge dewo wang'. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Yakwaya e kaunti no ma Kisumu nyakora Mugajuang waduogi e buore Nairobi kaka majatend piny Kenya William Ruto oyango ni odhi keta put moro madhi nono kendo golo rieko e wiyo madhi tago chenro mag somo e pacho ka. Makrik nyiso ni dibed ni lokruok inyalo tim ne chenro mar somo matiyo sani mano mar CBC. Ruto mane olose alap ma Kasarani oyango ni apudno dhi timo nonro kendo kao pach jopiny e wi kaka inyalo ber sekta mar somo e pacho ka. There is a robust conversation, ladies and gentlemen, in the country on education, and in particular, the implementation of CBC curriculum. Public participation
is critical in this matter. I will establish an education reform task force in the presidency, which will be launched in the coming weeks. It will collect views from all players in line with the constitutional demand of public participation, and we are particularly alive to the anxieties of parents on the twin transition of the last 844 class and the first CBC class in January next year. I assure all that there will be a solution to the matter before then. Ramogi jong in tulna bende wacha kwa kayo matine cheche bende gomede omiyo weche go manyien odhiambo maka uono wamedo manyo mago motendre kod chao mamar William Ruto kaka jatenda piny Kenya marabich. Hii message bedo kichwalo ote magi studio Cairo kamana no kanyo ka Brian Maya Kamgundo School wacho kanyo ni amos ne joko Duarte wacho kanyo ne gimor ni Ruto koro dhi chako tich ahinya gi mor gi kwe mantiere piny Kenya. Benta Charles wacho ne kanyo ne gintiere gi jao de mano kanya Chola Benjamin ka gintiere Karen kendo giwacho kanyo ni gioro puoch kod pak ne piny owacho kata mana sirikal manyien kato wacho kanyo ni gima dewa tim ema onge. Aneno kanyo Hezbon kawuok ka pany Komolo wacho Ramogi TV nendre kono yo makare kanyo gima mau Pamela Dhiambo wacho kanyo ni mora hinya gi telo manyier mar Dr. William Ruto. Aneno kanyo Bishop Solomon Agwambe wakantiere Mbita Glow Church wacho kanyo keto mana wangi Ramogi TV en kanyo gi minode iska giduto ikete mana kai Ramogi TV. Hezbon benaneno kanyo kochako oronwa ote machielo. Jackie Obiero woda sembo kokise bwaja wacho kanyo ni omor gi chendo mar Ramogi TV kata kamano wacho ni otemo dhi kaka piny dhi kato bedo ni osebedo kako osebedo kama na nyajak. Aneno Franco Pio bende wacho ni intere Kisumu dala okete mana kai Ramogi TV. Ajuma Sonko woda hero wacho kanyo ni Kabonyo kanya gwala Ramogi TV nendre malera hinya kendo kete mana kai Ramogi TV. Jona Pidi kantiere Bakasi Nairobi County wacho ni in bende intiere kod wakane no kayo jaduong' Elisha Buya kachiel kod Chief Joshua Owa Kaumbi County duto kete mana kai Ramogi TV. Ero kamano Chieng' Kakoth wacho ni intiere Migori kendo wacho kanyo ne koro ticho chakre achaka bang' wechego mag siasa. Neno kanya Fiel Kosuda bende wacho kanyo ni intiere Kisumu to wacho kane lit to lit nende to kata kamano piny nyaka koro sode nikech koro sebedo kako sebedo jakora mgoyo yo matin kata kamano med kete mana ka nikech pod wantiere kod weche mathoth bang' weyone. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Malingling magokapu mar bichiro. Kidonjo e duka to tem kiki kwany gima ne ok indiko kata gima ne ok ichano nyiewo. Wuond kod andhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi yuag malitin. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya to. Ka joma moko geng'o joma giero kuom yudo rem. Ang'o momiyo itimo kamae? Wan wasetimo ni ang'o? Hera mar anyuola medo mana loyo. Watekae wananyuola
achiel. Tapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 mar otieno mana e Ramogi TV. Machini kendo nyakoro mga jwang'ero kamano kuom medo kete mana kae Ramogi TV nyalo neno ka thoth oganda nitiere kod geno kendo genogo ema koro gidwa ni mondo ochak chopi kaka nosingi gi jotelo mopogore opogore. Wang'iye mago mane kaunti no ma Kisii kama jodak moko e kaunti ma Kisii medo ikwayo jatend piny Kenya manyien William Ruto mondo ne ni ochopo singo manoketo ne jo Kenya e kinde campaigns mage ka idho mar ngima makoro jopiny ywakne ahinya e kindegi mabede telo mar Ruto chakore. Crispin Otieno miyo waler kuke kaunti no ma Kisii. E kaka weche ne chalo e magawa mopogore opogore e kaunti ma Kisii, jogo mane ok oyudo thuolo mar chopo e alap ma Kasarani oketo wengegi e wang' jowi magute fwambo mopogore opogore kama ka gine kaka rweko mar jatend Kenya mar 5 ne dhi nyime. Moko ne chunygi omoko kaluwore kod kaka duoko yiero nyocha chalo, ka moko bende ne nyiso mor margi e kinde mane Ker William Ruto nochamo muma mar chako tich kaka jatend Kenya mar 5. Kata kamano, jodak ma Kisii nokwayo Ruto mondo orakre kod ngima matek mamedo mana hinyo jo Kenya piny maru. Ruto, vile umeingia tumekukaribisha sana. Sasa tunataka kuona change yenye ulisema. Ulisema saa hii tuko na mahitaji mingi za shule iko ngumu. Watoto saa hii kama watarudi tena school fee, maisha iko ngumu sana. Hakikishe zile ahadi alitupatia kama wananchi, hakikisha ametimiza, kama vile kupunguza bei ya unga, bei ya mafuta. Jenda tu vitu ya kutumia kwa siku apunguze. Moko bende koro dwaro ni jatend piny Kenya okete ler chenro mar somo mar CBC ma osebed ka idhiro kod piny owacho mar ker mosewuok e loch Uhuru Kenyatta. Incoming president, nilikuwa na mambo mawili. Ahadi yako ulitoa kwa wananchi. Ya kwanza ni CBC. Ulisema CBC itakuwa eliminated. Ndio tunakuomba kwa ishara yako na heshima yako CBC vile ulisema ufanye. Jodongo mar riwruok mar Abagusi mong'ere kaka Abagusi Council of Elders bende otimo romo tok sitho mar Ruto kaka jatend Kenya ka gikwayo mondo jatelo no oti kod jotelo duto manoyiere Kenya kendo mar neno ni dongruok omedore e pacho ka. Akae katikati ya kiti na afanyie watu wake wote wa Kenya kazi. Na wakati mwingine hii state lodge yetu ya Kisii hapa inaweza kuwa status kama Sagana. Aya nakaa hapa kabisa, tunakuwa na mikutano hapa. Our neighbors kutoka Kuria, kutoka Charuo, kutoka kale chini hapa karibu. Gikone, sani koro jo Kenya rito neno kaka William Ruto biro bero ngima jo Kenya kar chakruok mar ndalo 100 mabiro tok chamo muma. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Ramogi kwaya godego ma Kisii waridre nyake dho wadnam chumbi kama paro mopogore opogore koro chako nyuolre kaluwore gi chik ma jatend piny Kenya William Ruto golo mar dwaro ni chenro duto mag golo sike wath Mombasa mane timo Naivasha mondo koro oduok Mombasa. Moko kuom jodak ma Mombasa kone chik manogolo no geto duoko chenro mag ohala masani odok chien mokalo Mombasa ka jomamoko to paro ni duogo chenro makamano pod ok oromo duogo ohala Mombasa. Jomamoko to kone kaber to chik manogol neno madogole neno ni pinje duto matiyo gi wath Mombasa onego bed gi apise e port Mombasa ma ok e pinjegi. Ka single bill of entry poko bedo cancel. Mano podo mi opportunity ja Uganda gitimo documentation from Uganda. Jo Rwanda timo from Rwanda. Tanzania timo from Tanzania. Mano onge effect. Gimo konyo go onge. Jo wach ni ya single bill of entry manene sirikal ma Kenya plus other East Africa community no create or cancel. Do miyo ji tije mang'eny sana e Mombasa port.
berne en kama ni koro tije bro duogo Mombasa, jowa manyocha kare gi olor bro yudo kar tich. To kendo utewa ma joma nyocha timo ohala mag udi kuonde nindo welo, kane biro ka fato mzigo gi, ohala bro dhi kama kawaida. To kuma koro pod ok wang'eyo ni idhi tim nade kar transport, loche mang'eny opak nikech clearing nyocha ikawo gi SGR titero kocha. Koro kowacho noduoge Mombasa, to jo transport gi wakia ni dhi timore nade. Dry port ma Naivasha manokawo pes jopiny modhi ogergo kucho. Idwa nokawo port noduog ka. Penjo koro en ni to offices mane ni kocha cha. Idhi wege aweya gibeda beda kamano, koso ibo tim gi nade. Mane penjo na maduong' ma pod chando chunya. Nikech pesa jopiny notiyo kacha mogero offices go, to nitie joma bende ni kanyo mane tegemea kanyo. Ramogi pod wang'iyo mago mabende tucho e counties magwa hinyato kotenre koda lendo karamana sidho William Ruto kaka jatend piny Kenya. Mago bende koro medo dhi mbele pach jopiny bende medo choko nyakwa Ramogi Juang. In bende medoro ote magi 3:6 ka bende wantiere mbui Ramogi TV nyiswa pachir kanyo Facebook. Nyiswa ni to inti parango kotenre kod telo manyien. Telo no mar Dr. William Samoei Ruto. Wadhi nyake county ma Homa Bay kama piny owacho mar county ma Homa Bay koro chungo chenro mag choko osuru kuom ndalo 15 mabiro. Kendo golo chik ne apisas ma ochung' ne choko osuru e county no. Jotije ma choko osuru bende koro nyis ni odhi kod gigegi mag tich e apis mar bad migawo mar omenda e county no chieng' tich adek jumane mano kanyo kiny. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ogolo chik ni ka ochakore kiny tich adek. Chenro mar choko osuru e chirni kod kuonde ohala mamoko e county no ok bidhi nyime kuom ndalo 15 mabiro. Kaka achiel kuom yore ma ochako Mario chenro mag choko osuru e county no. Bende ochuo komiti mar ji 13 mabiro rango kaka chenro mar choko osuru osebedo kadhi nyime e county no ma Homa Bay kod manyo riekni ma inyalo ti godo e tego chenro mag choko osuru e county no ma Homa Bay. Chakre kawuono kuom ndalo 15 mabiro onge osuru mibro choki e Homa Bay ka. Waketo gimiluongo ni tax holiday. Wakwayo ni jochoko osuru, wawacho ni jochoko osuru mang'eny gin joma beyo matiyo tijgi maber kaka dwarore. To nitie mamoko makoro joma richo makar mondo gichoko osuru, mondo giter ne sirikal, to gichoko osuru to gibarogo. Osuru pattern ne dhi kama. Ok en pattern makoro ing'eyo no osuru mwachoko kaka county ma Homa Bay en pesa di. Wan kaka joala, we've taken it very positively and we are urging all traders ni mana kaka excellency no se wuoyo, let's obey makik ng'ato gol pesa ne jajuok mora mora kata jasolo osuru mora mora across the county. Samago dhi mbele county no Homa Bay nyako Ramogi Juang. County ma Migori oketo omenda maromo shillings $95,000 ma idhi tigo e nyiewo nyamburko e kinde mar dwe achiel mabiro mondo mi okel yote timo dongruok e county no. Okang' ma kama biro e kinde makoro moko kuom jotije county no ma Migori wacho ni ok gisebedo ka gichopo ir oganda mondo mi gitinegi e yo makare nikech onge mag nyamburko. Apisa maduong' e migawo mar omenda e county no Roslyn Otieno wacho ni en adieri ni nitiere migepe mathoth ma osebedo ka onge nyamburko wirani thoth gi okethore kendo okwamo. Otieno wacho ni ka opogre kod omenda ma piny owacho mar county dhi tiyo go e nyiewo nyamburko manyien, bende gidhi keto omenda tenge ma idhi tigo e loso nyamburko ma sani okwamo e kuonde loso nyamburko e county no. Wa acknowledge ni mantie garages go ng'eny kabisa. Omiyo department ka department waketo negi maintenance mag motor vehicle for a minimum of about 3 million in every department, from $2 million to $3.5 million a department ka department mondo ging'e gilos mtokni go mondo giringi mondo jotich odhi go e field mondo ensure ni service delivery otim kaka dwarore. Nakoromo gi jaod bura ma Luanda di Kamaungu yango ni gin kod geno kaka jaod bura ni omenda e agulu mar CDF ok birucho koka kanyo cha doho oseng'ado. Maungu ma olose kar chung' od bura ma Luanda wacho ni CDF osereso ngima oganda kokale chenro mag dongruok e sekta mar somo kod arita kwe ma ok owinjore ogole.
na hizi pesa mara mingi kutoka kwa national government. Kama nafahamu, Supreme Court ya Kenya iliweka CDF Act ya 2013 ikakuwa declared illegal. Lakini kile ambacho tunafahamu ni kwamba kuna National NG-CDF ya 2015 ambayo ilikuwa ikifanya kazi. Utofauti kubwa ya CDF Act 2013 na 2015 kwa sababu CDF Act 2013 Mheshimiwa mbunge alikuwa ni mmoja kati ya kamati, member wa kamati pale. Na pia ilikuwa inachukua 2.5% ya national revenue. Na NG-CDF Act ya 2015 iko tofauti kwa sababu one, mbunge hausiki, is only a patron. Na pili, it takes 2.5% of the part of the national revenue ukitoa county government funds. So there's a whole difference. So najua kwamba we shall be getting some interpretation, but pia sheria utungo wa bunge. Itakuwa ni furaha yetu kwamba tuone jinsi ambayo tutaweza tunga sheria ya kurekebisha makosa ambayo yako pale. Kwa sababu tunatambua kwamba CDF imesaidia watu wengi sana. Imesomesha watoto wengi, imejenga shule mingi, na hapo kitambo pia ilikuwa inafanya mambo ya barabara na water views. Toka koradu kinyake county ma Kisumu, tend county ma Kisumu kanyakla kod riwruoge mamoko nochako konya ne ji mamidhiero mar koth kod oula osenye county no. Tend county no notudre kod riwruok mar Kenya Red Cross kod mamoko kendo chako chiwo chiemo kod konyo mamoko ne ji mamidhiero mag oula osechando. Midhiero makamano juko gwenge ma Kisumu Central, Wigwa, North Nyakach e kind mamoko. The county government of Kisumu, through the County Disaster Committee, which comprises of the state and non-state actors, today embark on a distribution drive across the county that will last 5 days. Besides the drive, free medical care and medication will be availed to those rendered vulnerable by the recent floods. Food and non-food items worth 7 million shillings will benefit 1,000 plus households across the county as earlier indicated. Kony mwayudo matin ni wakawo gi erokamano. Mak mana ni koro joma ji ywak mang'eny, ji ohinyore mang'eny, nyarenda duong' to ka puothe duong' kuma pi en aora maduong' moa malo to pong' ka. Koro ka tinga nyalo biro ma yawo wang'e no nyaka malo ma draja na chak ket ma oko ket rundu matindo tindogo nyalo miyo ywayo pi ma dhi nam kech yugi yawo malo to pong'o otogorogo koro pi ok kadhi mano makelo problem ka. Kora mogentula bende wachakwa yueyo kendo kara kamano yina munda somo utemo kwa machoka po kwa dhie yueyo. Jaluo jasunga wacho kanyo ni entiere Homa Bay kendo wacho ni Homa Bay kanyo Ramogi TV chope yo makare. Nyareri wacho ni embe entiere ahero en bendo kete manake Ramogi TV samo yu yane ni kanyo ka inbe ni penjo mang'eny miwuoro kabila neno kanyo ka Purity ka wuok Siato wacho ni obedo piny to kara kamano pi wang'e koro luoka kara kamano kora mga juang'e sama koro nuwase wacho ni koro jo ban mana bad sati kendo jodoge tijegi kikibed pinye chak yuak nikech mosekalo kako tumba Matthew nyisa kanyo ne en wuok gauge gi bich to chak osepukore kendo koro jowe nyalo bedo matek mokalo. Aneno kanyo ka Finas kantiere Nairobi County wacho ni ento okone ka omora inya gi chenro no kaluwore gi pache ni okowinjo dhi kako dhi no to sedhi kako sedhi no. Felix Julius wuod gogo kanyam kago wacho ni lito biro chuno mondo wachak ng'iyogo. Aneno kanyo ka moro kanyo neno moro be nyisa kanyo ni pod gi kuyo mokalo nyakora mga juang kaka wasewinjore pile ka pile kwa medogo yombake Ramogi TV en ni osetimore kako osebedo ne kaka en kendo kama oseikeno kaka Matthew wacho chako osepukore ok nyal jowe kete mana kera Ramogi TV to ka mana kwe koro mana bad sati kendo koro wadoge tich kaka pile wayo matin waduogo bang'ma.
Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nononono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Kar tiegruok mar Ramogi Institute of Advanced Technology RIAT lando kepo mar dwe mar 9 higani kod dwe mar 1 higa manyien e Mechanical Engineering Department kod course manyien mar Artisan Refrigeration, Building and Civil Engineering, Electronic and Electronic Engineering Department kod mamoko. Inyalo ndikori ka in kod min grade mar C- kadhi malo e courses mag diploma, D plane kadhi malo e courses mag certificate, D- kata ka in kod certificate mar KCPE e artisan courses. Bende wachiwo CBET level 4, level 5 kod min grade mar D plane kod level 6 ka in kod min grade mar C- kadhi nyime. Mondo ing'e mathoth, limbui marwa kata yuanwa tole namba mar 07 ochiko ariyo ochiko abiriyo 0300. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Machini kero nyakora mga jongero kamano kuom medo kete mana kera Ramogi TV wang'ie mago motucho e pau tuke kama jotuga beach mara were orwaki listi mar tim mar Kenya mar volleyball bang' kambi mar tiegruok ma osebedo kadhi nyime piny Brazil. Jotugo Veronica Dhiambo, Veronica Kilabat, Immaculate Dweni, jotugo mamoko kama oting'o Masi Moim, Noel Murambi, Gladys Eraku kod Sharon Chumba bende pod nitiere timno. Timno biro wuok Brazil kadhi Serbia e tuke ariyo mag osiep kapok gidhi e piem mar piny ngima. Ramogi mane makelo giko mar weche gi manyien manwachako saa 1 nyaka saa giko ka en kanyo dakika 15 bang' saa 2 mar otieno kogik saa 3 pod abiro kelo ni weche gi manyien. Med bedo kod Ramogi TV, nyinga Lydia Okeyo, riti masani.
Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge.